Nyakora Mugiajwang' ng'isi na kauma na yueyo madundo bang'e tabo bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Upenya. Okinyi makawuono Nyakora Mugiajwang' wadwa twako tudore koda yo makare mano mar rieyo nyithindo. Tainya to nyithindo mago mag Gen Z. Ma en tok ka jatend piny Kenya William Ruto chieng' Jumapil mano mar juma mokalo ne onyiso jonyuola mar mondo mi okaw ting'a mar puonjo nyithindgi ni mar ma ok oyudo puonj mar jonyuola to biro rado gi obila kaponi gidhi ataro mano mar chike ma pacho kae. Wang'eni rowere mago mag Gen Z osebedo ng'ala manyime ahinya to ekwedo sirikal ma pacho kae kendo kinde ka kinde ka nitiere ng'anyo to gijathoro wuok oko ka ging'anyo ka gipingo gigo maricho ma giparo ni sirikal ok time yo makare. Kata kamano nyaka sani koro wanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jotelo mamoko e pacho kae osebedo ka seyo ni nyalo bedo ni jonyuola emoko rito nyithindo gi yo makare mane momiyo giwuok oko mano mar kwedo sirikal. Okinyi makawuono Nyakora Mugiajwang' antiere kae kod Lois Okelo ma en jahocho to bende en janyuol mar mondo mi waporane wacha ni to jonyuola orie nyithindo e yo machalo nade. Oyawre Lois, ichiwo nade okinyi makawuono? Achiwo maber kendo aduoko erokamano kuom yudo thuolo mondo mi watwak. Machiegni twak. Erokamano. Nyakora Mugiajwang' mana kiseneno mane wendo mantiere godo bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwacha kutwak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi awinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso e kinde makoro nonyiso jonyuol mar mondo mi okaw ting'a mar rieyo nyithindgi. Ka kamano to bile mabro bedo ka rieyo gi ka giyudore e kamarach kaluore kod chike mapacho kae. Wawinjane monde. Asiyefunzwa na mzazi wake mnajua atafunzwa na nani? The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So if you surrender your children to the police, what do you expect? No, please, the church, let us work together, because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens. Mano jatend piny Kenya William Ruto ka koro nowacho ni en ting'a mano mar jonyuol kaachiel kod kanisa mar neno ni nyithindo orie e yo makare. Lois karwa kitwak okinyi makawuono ng'eni in bende ni winjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto koro nonyiso jonyuola mar mondo mi okaw ting'a mar rieyo nyithindgi. Jonyuol oserem e tijgi kosang'o matimore? Erokamano Joyce. Ing'eni kaka jatelo wuoyo no ing'eni kata mna polis no bende mna janyuol. Aparo ni moro e ng'anyo mokalo cha ne waneno ka moro romo kod mamane e ndara sama ging'anyo. Koro aparo ni gimowacho maber, king'iyo kaka janyuol rito nyathine, nitiere e kinde ma janyuol kende ema nyalo bedo ni nyalo rieyo nyathi. To ka nyathi osechopo e higa mar 7 kanyo makoro wuok odhi skul, onyalo wuok odhi kar lamo, to bendo oneno gik moko matimore e alwora kata e piny ma entie, ting'eni koro mago bende jopuonj. Japuonj machielo mar nyathi en jatelo, to gi kaka alwora ne modakie kaka piny ma entiere. Emomiyo kawa wacho ni janyuol kende ema mondo obi orie nyathi, to wachalo jogo mang'ong'o ne janyuol. Nikech sani endi wan kod nyithindo maneno kit telo manitie. Wan gi nyithindo maneno nikech chon ne kar lamo ema ne kamidhi yude adiera kendo yude joratiro. To wan gi nyithindo masani koro dhi yudo ka kar lemo go eko ema bende ratiro onge kendo adiera bende onge. Wan gi nyithindo maneno ka joma okonego yud tich ema koro nigi tich. Wan gi nyithindo maneno miriambo miwacho
kod jogo monego bed ni gikawo ranyisi kuomgi. Koro kawa chako wuoyo ni jonyuol kende ema mondo orie nyithindo, to dhi bedo matek, nikech bende wan kod nyithindo modak e alwora ma jonyuol, jotelo gi joma nigi pesa ema uso yedhe mamero ji, kendo gin ema giyawo kuonde to amuna. Kendo gin ema giyawo kuonde club ma itime gik moko manjore to giloro negi, kendo gitimo gi e tok chik. Koro kawa wuoyo kuom nyithindo masani, to idhi kawo janyuol tikete, tinwang'o ka koro janyuol niga chiedh nade. Nikech en owuon maybe okawo nyathi motere skul, motere Sunday school, kata otero e madrasa. To mondo mi nyathi oyud ranyisi ma koro yudo gi gik moneno, to koro onge kama nyathi dichikie, kata jonyuol dichikie gi nyithindo. To mano bende makelo e pinjo machielo, Lois. Nyaka sani koro wang'eyo ni gino maduong'a makelo kata achiedh nade pacho kae en kotudore kod rawere gi mag Gen Z. Ang'eyo ni in kaachiel kod an, wan bende kinde mokalo chien wanyalo wacho ni hikwa ne ni piny, wanyalo wacho ni wan bende ni wan Gen Zs e kinde mokalo chien. Kata kamano, gik matimore sani ok wane ka timore. Nyalo bedo ni ang'o matimore, ang'o momiyo nyithindo masani makoro luongore ni Gen Z ema owuok oko gi force moro makoro akena wach notamo kata jatend piny. Mane momiyo jatend piny koro dok kuom jonyuol, ochalo ka gima koro seyo jonyuol. Nyithindo masani gi maluongore ni Gen Zs gi, gin to winjo bed ni irieyo gi e yo machalo nade. Nyalo bedo ni iwacho kanyo ni nitiere age moro ma ka nyathi pod tin, kapok ochopo higni 7, matin ni kapok ochopo e skul, to janyuola ema nitiere kode. E kinde ma koro dhi e skul kacha, koro ok en janyuol kende, to japuonj bende nitiere kod tinga mar rieyo nyathini. Kata kamano, Gen Zs gi, ang'o matimore ne Gen Zs gi, ang'o momiyo giwuok gi force machalo kama waneno sani ni. Ing'eni Joyce, sani wantie kod lony, kendo en lony mararieya, kendo en sani onge giminyalo pando ne ng'ato, kata mne nyathi matin, bora noseng'eyo kaka itiyo gi gik mag ong'we yamo gi eki, to oneno, kendo bende ong'eyo kaka chik wacho, kendo ong'eyo gimonego bed ni timo. To onge gima tek ne nyithindo marowere ka jogo motelo negi, kendo jogo ma onego bed ni miyo gi ranyisi mar kaka ibet kod ngima, ni ma jogo eko bende jok marocho ratiro, to gin ema giketho chik, to gin ema gitimo gik moko ma ok owinjore onego bed ni timo. So mane kaka wan, ing'eni chon mondo ni iyud ni ng'at ma jatelo, kata ng'at ma otelo ne kanisa, kata otelo ne piny, kata otelo ne ni chunga chunga to wacha gima ok adieri. Ing'eni ok ne yot. Ok ne yot bende mondo min nyathi owuond nyathi. Bende ok ne yot mondo ng'atno monyuol obed ni nyalo timo gik moko mong'eyo ni magi gin gik makelo wich kuot. To e sani mago e gik ma Gen Z neno. To ae ka kiseketo Gen Z e group, to mokwongo onge gima giluoro. Mar ariyo, gin jok manyalo kawo gima waluongo ni risk. Onge gima giluoro. Onge gima giluoro. Nango. Onge gima giluoro nikech ginie piny ma gik mane waluoro koro osebedo ka gik ma kawaida. Polis mane kwaneno twaringo, ma inyalo gori piny nikech inena crown mar polis. Nek sani ema koro gin ginyalo rakrego. Joyce, president Manuel Lurumo niluoko tiendi miwir mo michung' kata mana 6 hours kirito mondo president okadhi. Mano e gima koro sani ok gin go kod luoro mang'eny, to ginyalo bende penjo weche. Joyce, pare ni jotelowa kaka wan kane ineno kata mana mujumbe, kineno jatend kanisa, to iluoro gi kabisa nikech nonego bed ni ginie jorit chik, ginie jo ket ranyisi maber mar telo, mar dak, mar ngima, gi mar kata mana loso pesa. Kani dhi e skul, japuonj ne en ng'ama lich. To sani, sorry, ineno ka japuonj ema bende oduogo morocho ratich nyathi. Seche moko japuonj no emodhi omer.
Kwa biro e alwasi ma nyithindo dakie, awacho kendo ni ng'ama duong' onego bed ni nyiso ber mar dak ema uso yedhe ma mero ji kata moko nego tigo. Koro nyithindo odhi obedo ma koro gi piny otarogi. Ka piny osetarogi, ng'eni ka sama piny otari, to koro iwinjo ga ni kak ka ng'achacha. Ka sama piny otari, tibedo ng'at ma koro onge gimobadho. To gimoko badho ni ema koro miyo nyithindo gibedo kod wang' matar. Kendo gibedo kod chir, kod jingo. Nikech ikwerogi, to ikwerogi nadi. To in iwuon, to ionge kod ranyisi minyisogi. Yeah. To bende nitiere kaka inyalo duok piny wang' matek ma Gen Z gi nitiere godo. Kose kuma koro gisechope ni, onge kaka inyalo reverse. Wang' teko ma gintiere godo, kod chir ma gintiere godo, kod koso luora ma gintiere godo gi sani. Joyce, ng'eni wawuok kuom nyithindo kaka sani higni mokapar ka 5 kata 6 mabiro. Ing'eni gima nyocha otimre ei Kenya ka, wanyalo kawe notimre e kinde moro matin, to en gima dhi bedo kod chandruok e kinde mabiro. Omiyo nikech nyithindo gi gin nyithindo moneno kinego jowetegi. Gin nyithindo mamoko ting'o jowetegi kosenegi. Gin nyithindo moneno gima joma onego bed ni rito kwe otimo, nikech gin gik ma koro wuok e lwasi, giwuok maber. Koro wadwa bedo kod nyithindo ma nyaka koro awacho ni okang' moro jatend piny owacho maber. Koro onego bed ni waduogo kod nyithindo kore ot. Wan kod nyithindo ma nyaka koro wagogo mbaka, nyithindo ma nyaka wabed gi winjruok, nyithindo ma nyaka wakaw time mondo wawuogo, nyithindo ma koro nyaka wakaw thuolo ma wapenjie, watwaggo kendo watudrego e mbaka matut. Nikech ka ok watimo mano, to nyithindo gi biro bedo jok ma ni kod achiedh nadi gi dang'ni mar paro. Tae mokwongo gibiro dhi donje e yedhe mamero ji. Then mar ariyo gibiro bedo joma koro wang' gi tar. Ok adwa luongo ni wang' teko, adwa luongo ni wang' matar, nikech en gi chir moro ma owuok kuom gik manotimore. Ok ni ochayo, to mak mana ni chirno omiye teko moro kata omiye nyalo moro ma nyaka koro jonyuol ayie kode okang' moro ni koro jonyuol to kod jotelo to kod jogo manitie momi teko mar bedo kod jo Gen Z gi nyaka koro wadogi ma wachak wuoyo mopogore. Lit ahinya kapod wawuoyo ka wachalo jok mang'ayo wach. Lit ahinya kapod wanyalo paro ni nyithindo gi gionge kod paro maliw, nikech gin nyithindo mosomo. Sani ng'eni wan waparo negi ni ng'eni in ng'ama osomo. Ng'eni seche moko inyalo wacho ni nyathini ni Joyce, ng'eni in ng'ama osomo, to en ok ong'i sombe, en ong'iyo ni oonge gi tich. Inyalo wacho ni ing'eyo kaka ndalo moko ibuogi ni ng'eni tear gas bro lungi ma bro thung'i, to jogi oseng'eyo ni Colgate inyalo ketie wang'. Ema gayo kech kendo mar gayo tear gas. kechno mochuo mi nyaka polisi neno. Inyalo kone nyathi ni ng'eni gini endi bro kelo ni chandruok, to en owuon osetimo nonro mong'eyo kaka iloso pesa e yo moko winjore. Kendo ong'eyo joma oseloso pesa kamano. Koro wan kod nyithindo ma nyaka koro waduog chien, to maduong' ma ok aluor wacho ni nyaka wabedie kod were ma wayienge nyithindo. Nyaka bedie ni inie kod gima kisungu wacho ni values midwa yienge nyithindo, to koro idwa chako kod mari e kang' ni dhie mar ng'amachielo. To wachopo e kinde ma ok wanyal puonjo nyithindo mag Gen Z gi ni inyalo puonjo nyathini kendi. Nyaka wanywaki, to wanywako kuonde manitiere
were ma wanyalo ng'iyo kaka values. Mano bende makela e penjo machielo en achiedh nade mane manyaka sani koro nyalo bedo ni jonyuol kale ahinya to mago ma nitiere kod nyithindo mag jenzi nikech wanyalo wacho ni nyithindo gi mag jenzi gin mago ma onyuol e kinda higa mar 1997 kod higa mar 2012 gidhuro ahinya to moko kuom gi adiera sani koro nitiere kod opande gin over 18 kata kamano en achiedh nade ma sani koro jonyuol kale to jonyuol otimo ang'o hie kalure ni jonyuol ema koriseo nikech janyuol nyalo nyiso kata nyathine ni kik itim ma ento kaka jenzi nitiere kod rieko moro mopogore kod janyuol mar koro nani janyuol na to tama timo gine nang'o dong we atima midhiero mana kaka iwinji wacho no midhiero ma jonyuol mag jenzi kale en ni gimiwacho opogore gi gima gitimo gi kakinene aneno ga seche moko un gi program mar kaka wanene kaka jonyuol neno gik moko opogore mabor gi kaka jojensi neno gik moko nikech gin kod rieko gin gisetimo nyaka research ging'eyo kaka piny dhi kata mokalo Kenya ka mano en wach achiel. Mar ariyo nitie midhiero matek ma jonyuol nitiere go ni nyathi dwa chungo okinyi osomo en gi degree to oonge kamodwa dhiye nodhi tiyo kata moyude yutone moro. Mar ariyo inwang'o ka jonyuol aneno gi mang'eny kata wawuoyo kod mang'eny ma neno ka jowete gi moko gin gitieko to giyudo kamoro nikech ng'ama ging'eyo kata gima gin kata kuma giwuokie to en kod lony mar arieya to onge kama inyalo kete to jowetene to neno ka moko nitie gi kuma gintie. Odwa penjo to kaka idwa duoke onge. Koro mane achiel kuom chandruok ma gin go. Wan kod jonyuol kata sani midhiero ma wantiere go en ni jonyuol onge kama gidwa yienge nyithindo kata were moro kata kamoro ma nyithindo ma ginyalo wacho ni kaka chon ne kanisa inyalo wacho ni ka nyathi odhi kuonde mag lemo to dhi oyudo wach mangima kuom ng'at matimo gimowacho. Mano midhiero ma sani wantiere. Then midhiero ma jonyuol nitiere kod bende en ni telo kata telo kuonde duto. In fact nitie telo mang'eny idhi yudo ka ok owinjore kata gitimo gigo ma ok owinjore. Koro idwa puonjo nyathini ni mae ber to ma rach tinwang'o ka lwasi to pong' gi gik ma inikwere ni kik timno titimo nyaka gi jok monego bed ni telo ni ji. Koro en tich matek to mak mana ni koro bro chalo ka gima utewa gi kuonde mwadakie gi nyithindo gi nyaka koro wachal jomoloso kampani ma wadwa wuoyo odiochieng' kodiochieng' idwa bedo mondo iwinj pach nyathi gi gimoparo kuom gik matimre ne ai koro kinyalo nwang'o kaka inyalo konye. Mar ariyo en asayo jogo mani kod kata thuolo nikech seche moko nyithindwa mag Gen Z gi ok ochuno ni nyaka imiye tich. En mana ni kaponi in gi thuolo minyalo kawe mondo obedie tiendi mondo ne kaponi kaka winjre gi tiegruok mare mondo obedie no nyalo yudo experience kata onyalo kete lwete kama gimosomo nitie nyalo bedo maber. En sayowa kata bed mana ni itimo gik moko kaka mechanic to nyathi oyie ni onyalo biro mondo ne kaka iloso mtoka kaka itimo gima kama ka nitie thuolo makamago. Mane aparo ni e wach mabro konyowa mokwongo mondo gimoro miwacho ni experience ni mondo nyathi oyudie kama onyalo time kata mana experience nikech wanwang'o ka nyithindo gi osomo to onge kamoro amora ma ng'ato nyalo miyo gie thuolo. Jomoko nigi kembe gi magi giwegi to ginyalo kawe thuolo mondo gikaw kata rewere moko 3-4 magi wanyalo wacho ni gitayo e yo mar kaka ginyalo yudo thuolo. Lois bende iseyo jotelo ichiwo ranyisi kanyo ni e kinde mokalo chiena neno ka jatelo ne wuok oko e lela to riambo ne tek ahinya gino mopogore kod sani ma wanyalo wacho ni nitiere jotelo moko ma giriambe lela ma ok gijali to mane gima nyalo bedo ni seche moko nyayo ich
wang' kuwuok kuom rowere mag Gen Z gi makoro miyogi gitimo gik moko ma seche moko ok ni kare. Jotelo nitiere koda ting' mane ahinya nyate rieyo nyithindo mago mag Gen Z masane kaluni ni nyaka sani bende kodi wacho ni moko kuom gi nyalo wacho ni we watim gini ka jotendwa ema timo anta ang'o ma mona timo kaka ng'ama tin. Kata obed mana ni ok en jatelo koseneno ka ng'ama duong' kata ng'ama oketi kama onego bed ni oketo ranyisi maber. Joyce otek nikech ok ang'eyo ni inyalo tim jotendwa nadi. To aparo ni anyalo duoko wachni nikech kata bed mana ni ok ogolgi e TV ma e Kenya ka. Tinwang'o ka social media pod nitie kode. Inwang'o ka nyathi moro no kata ng'at mane nitiere nikech jotelo wuoyo ka ji nitie ji mokalo 500-600. Jogi duto nigi simbe 600. Pod gibro kawo wachni e yamo. To en mana ni koro ok ang'eyo ni inyalo kony jotelo e yo machalo nadi. Ting'eni ka jotelo osebedo ni ok ginyal ritore kata ok ginyal rito weche ma giwacho, ok ginyal rito timbe ma gitimo, to koro onego waduogi e chien. And pod abro mna wacho ni koro tich nitie kuom jogo ma nyalo bedo ni nyithindo ma jo Gen Z gi nigo gi geno. Jogo magin go gi geno nikech onyalo bedo japuonjne, onyalo bedo jatende mar kuonde mag lamo, onyalo bedo min mare, onyalo bedo wuon mare, kata mana ng'ata moseneno ka nyithindo ni kod geno kuome. Onego bed ni koro wuok oko kendo gimedo jiwo nyithindo kendo giwuoyo motegno mondo nyithindo ng'e ni geno pod nitie. Ma kata kapo ni jotelo ng'e ni jotelo kata sani gin mana maybe 500 kata 600 to pod wan dhano milion maybe 20 gi wiye. Onego bed ni jogo mong'eyo kata madwaro mondo nyithindo bed kod geno mondo koro wuogi kendo mondo wuo motegno mondo gibed ka gichalo joma timo gima kisungu wacho ni damage control. Ka jatelo owacho wach moko winjore to gin weche ariyo kata wuoyo kuom dakika 5 to wayudo ng'atno manyalo biro kendo mondo wuo mondo kel geno kendo mondo owuog oko maler mondo wach ne jogi ni gik ma giwacho go kowinjore. To kine ka seche moko wan be koro tinde waluor. Ji oluor ni ok adwa kwedo, ok adwa wuoyo e tok gima ne jatelo wacho. To ai bende luoro nitie ni ginene. Mitokni maonge kod namba bende nyalo biro ni. To mak mana ni kapo ni wan kod adiera moloyo kwa chungo kaka jogo ma nitiere kuonde wa mag lamo, ka jogo ma koro ketie kuonde mag tiegruok, obed japuonj primary, obed japuonj secondary, obed japuonj mbalariany. Ing'eni magi jok makoro nyalo bedo machiegni ahinya kod nyithindo, to waneno ka pod gin kod chia magi nyalo wuoyo go iwinye kod nyithindo. To nyaka sani wacho ni nyalo bedo ni gik moko iketo to moko kuom gi adiera wanyalo wacho ni rawere gi mago mag Gen Z neno ka okalo yor mbui kacha. Mbui wanyalo wacho ni ere kaka shape behavior kachiel kod values mago mag Gen Z montiere godo sane. To bende nitiere kaka jonyuola nyalo gayo kaka nyithindo tiyo kod mbui e pacho kae gi sane. Inyanya to mago mag Gen Z mar mondo mi seche moko kata kit timbe moko ma ok ni kare seche moko ginene mbui kacha kik gidonj kuom gi kata kik ginene gitemane timo gino maket kod mano mane gikete ginene mbui. Gayo tiyo kod mbui kod kaka mbui seche moko shape values kachiel kod tema kata kido mag Gen Z. Joyce, sanie nitiere pek moloyo ka wuoyo kuom ng'atno ma timo hocho. Nikech wachalo supermarket. Piny sani chalo supermarket. Ing'eni supermarket ka ng'ato donje to bro donjo kuonde te. Nitie kuonde miuse gimoro amora. Onyalo donjo kuonde te. Mondo igae tek. To adwa pimo mano gi piny kaka chalo supermarket mondo awach ni yani nyathi nyalo mana ng'ato nyalo mana kawo gimodwaro e supermarket kaluwore gi omenda ma en go. To omenda no kato gomb gimoro malich ahinya e supermarket no to koonge kod omenda to ok obi kawe, to kotemo kawe to obro luonge ni jakuo. Koro aparo ni gima onego waketie mijingo kata mahino mang'eny en ni wanyalo miyo nyithindo bedie kod were moro e chunygi nade
mondo mi kata koneno gimoro e mbui to oko kawe mondo okawe kaka kido kata ranyisi mar gimonego tim. Mangeche ni koro wadhi donjo e puonj mondo nyathi obedi kod gimoro moluongo ni value ni mata neno to ber to mata neno to rach. To gayo yo mora mora mar mbui to sani tek okoyot. Koro ichal ng'ama wacho ni yani onge kaka anyalo kwedo nam mondo kik bedie to anyalo ng'eyo ni ka adonje nam sama ogo tulo to anyalo tho ei pigni. So mane gimonego bed ni koro wanyiso nyithindo kata e wach monego bed ni koro wawacho kod nyithindwa ahinya. To kik nitiere gimoro maneno ka miyowa wabedo jomo ol. Gen Z en ng'ama ok onego koro ibed ni ol gi wuoyogo. Inyalo wuoyo kinyi godhiambo chakre Jumapil nyaka Jumapil, tinyalo wacho wach achiel no tinuoya anuoya, tibro yudo ka gini chako donje chunye kendo ochako paro ni ang'o momiyo wach ni endi jatelo kata japuonj kata mama na osiko kanuoya anuoya. Ta odhi yudo ka gini nyaka yudie kamoro monyalo yude ka ochako winjo wach ni matin to gima ber na gi jo Gen Z ni kapono winjo wach moro modonjone ene makoro odhi wuoyo gi joma moko gi jowetene moko to en bende odhi lokogi nikech olokogi ka koro en eigi kendo gin kod geno. Man kwa loka beach to nyaka je 15 moko bed ni mondo loki. Koro kawa nyathi achiel kata nyithindo 10 kata moro wakawo mwakete telo mopuonji to ene makoro nyalo puonjo joma moko to nyalo puonjo gi e yo mapiyo moloyo ka giwinjo weche joma dongo. To Lois bendi wacho ni gino ma seche moko hinyo Gen Z gima seche moko miyo gibedo kod ichwang moro matin. En kaluwore ni seche moko kuom gi osomo, wanyalo wacho ni gisomo kendo giwacho ga ni gin ne gisomo e kinde mane Kibaki ochiwo mano somo manono, mano mar primary, omiyo giwacho ni gimako bukeyo machalo makare ahinya. Kata kamano, ere kaka jonyuol nyalo konyo gi e dealing with pressure? Iwacho ni moko kuom gi neno ni moko kuom gi oseyudo tije to gin to gidong. Weche go mag peer pressure, ere kaka jonyuol nyalo konyo gi deal kode? Aparo ni ka wuoyo ga tinde kuom peer pressure kata gi paro mar group, to gima atemo manyalo konyowa en ni kawayudo pressure ni kuwuok kuom gigo mowinjore. Ing'eni pressure mang'eny ma ng'enyne nyithindo yudo ng'enyne en kuom gik moko winjore. To waneno bende taparo ni en ranyisi maber. Aparo ni yor mbui waseneno kutimo tich maber ni idhi manyo nyathi moro ma inyiso ni nitie kaka inyalo loko ngimani kata gi gik moko ma jibuono. Kaka aparo ni kibera nyocha wawuoye nyathi moro loko yugi, ochoko yugi e ute ji to loso. Aparo ni mage gik monego koro waketie rameny ahinya mondo nyathi ong'e ni kata bed mana ni ok anyal yudo tich moro malong'o to nitie jomoko mwanyalo riwogo paro to imiyo gi kaka ginyalo konyore to gidhi mbele kod gigo monego bed ni gitimo. Aparo ni chandruok an gi pek mar wacho ni watin kod ranyisi mabeyo. To ranyisi mabeyo mwatin gogi onego bed ni koro wanyalo yango gi kaka jonyuol. Wadhi oko mondo wang'e ni kama tiye bende nitiere rowere mwanyalo choko mondo mi wamigi kata mana omuom moro matin mondo gichak go gimoro, nikech ka ginie group to gijiwore. To nikech wantie kod nyithindo mang'eny nie group ma ok gijiwre, giolore. To ka wantiere group moro ma ji nyalo jiwore to nyalo bedo maber. Kar mondo waket ni pressure ni wasiko gasika ni pressure en gima negative. Ok wanyal manye kamoro ma bende wabede gi positive pressure. Yes. Aya, adwa nasoma ne moko kuom ote manya kwa Ramogi Ajwang chwalo no okinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel wawinja ne paro mago mag joneno magwa. Dennis Abila wacho ka ni nyithindo chendo nikech jonyuola obolo nyithindo zaidi. Adier makende en ni jonyuol oseweyo tijgi.
Aya mano pacha janeno maro Eric Baba bende wacho na winjo gima wachore ni jonyuol mondo rie nyithindgi en gino maber ahinya to kuom wach maduong' wuoke en niya onge ng'atno manyalo yie ni mondo onya Nyasaye e ratiche nikech weche mag ng'anyo pok one nyathino matin kabisa omiyo jogo mineno kono en mana jogo mose machua ba ong'eyo ni gino madhi mbele ni rach kose ok rach koro ok di ng'ato yie nono gima rach mahinyo ngimane mondo dhi nyime ka oling'a mano miriambo. Odhi mbele kocho ni jonyuol machon en mana machon to masani en mana masani omiyo sirikal nyaka ng'e ni otayo jogo manyasani mabe ong'eyo tiyo gi mbui kendo onyalo timo gigege kende. Wacho ka ni wacha mara kao jonyuol kaka makosano mano to en rocho ratich jonyuola bende nikech koro konani nyathi mochako dak Nairobi kapod otina ong'eyo masira malita magikalie kuro e kar sechego jonyuola to ni dala pimna ni janyuola ang no puonje nade kuro sirikal owe ponde tok jonyuola wacho ni aseyo gi chira sirikal odog chien mogik ok giwach majite nyalo winjo Bigi wach majite nyalo winjo. Boniface Ochieng bende wacho kanyo ni they stand on their rights magoro were mag Gen Z wuod Nyandere bende wacho ni nyithindo masani kuma diera jonyuol emoseweyo tinga mar puonjo nyithindgi mondo gibed kod luora nyithindo masani okoso aya kwa nyalo dhi mbele okoso puonj alafu kod gimoro ni iwacho ni ang'eyo hakina ka oneno waka entiere gachie Chel Lamek bende wacho ni is your boy Peter Lamek ka entiere Ahero wacho ni a tree is known by its fruit not all children are rude it's also dependent with their parents na Swahili husema kuwa samaki hukunjwa ingali mbichi. Haya, magomoko kuom ote manyakwara Mugia Jwang chwalo no kinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok kinyi makawuono. Moko kuom giseyo jonyuol, moko kuom gibende wacho ni ok en gino makare ka koro iseyo jonyuol kaluwore kod gigo mopogore opogore makoro osebedo katimore kata gigo ma Gen Z osebedo katimo gino makoro nowacho ni jonyuol owinjo bed ni dok e drawing board gineno kaka ginyalo tayo nyithindgi e yo machalo e yo makare. Kata kamano Lois wadong gi dakika matin kende to atiko twak mar okinyi makawuono. Kata kamano nyaka sani koro bendi paro ni kuma koro wasechopene nikech adiera kwa ng'iyo kit kaka ne wadongo chon kata kit kaka jonyuol ne rito nyithindgi kata ne rieyo nyithindgi e kinde machon gi sani opogore iwinjo ka janeno moro kanyo wacho ni rowere gi mag Gen Z gin jogo mong'eyo ratiro margi adiera kitimo ne gimoro to nyalo wacho ni anta ang'eyo ratiro mara gini en gino machocho ratiro mara ok anyal timo bendi paro ni sa koro osechopo makoro jonyuol winjo bed ni loko tactics e yor rieyo nyithindo to gin tactics mage mowinjo bed ni tiyo godo nikech kinde machon ka nyathino koso janyuol ne nyalo chwade ka janyuol onge to anyuola ka nyathi okoso to kata jirani ne nyalo chwadi kidhi ng'iso mamau onge gima mamau botimo ne jirani ema bobiro to lero ni nyathini notimo kama e gimo miya chwade to ne en mana sawa to sani janyuol koneno kata ka jirani ochwado nyathine to janyuol owuon ema kuong balo kod jirani makamani iparo ni koro sausi chopo mar mondo mi olok tactics mago mag pidho nyithindo masani ing'eni onge kaka ng'ato nyalo tiyo gi yore machon e yo masani kendo mane achiel kuom midhiero minuang'o ka jonyuol nitiego nikech ing'eni ng'enyne waparo ne nyithindo ni ng'eni wan wadongo kama to ineno ka jo Gen Z gi ging'i to giwacho no okay kani dongo kamano koro anda tim yango nikech piny miwacho no okia bende okong'eyo bende pok noneno bende okobi neno koro gima
en manitie en mana ni sani koro nyaka wapuonjre ni nitiere pogruok mar kaka nyithindo koro ibedogo. Nyathi masani en nyathi miwuoyogo. Iwuoyo kode ma ok iol. Iparone ma ok iol. Ibedo ng'ama ka ni kode kod wach to bedo piny to giwuoyo kode kosiepni kata ka watni kata ka jagweng'u mudwa timogo gimiluongo ni negotiation. Nyathi masani kaka wasewacho okoso ranyisi mabeyo kuonde monyalo nenogie. Kaka wawacho ni chon ne nitie ranyisi mabeyo. Kokoso ranyisi mabeyo en koro ting'wa mondo wamanye kuma wanyalo nyisogie kata mwanyalo ketogie mondo gine ranyisi mabeyo, to kama wanyalo gole ranyisi no endo en mana karwa. In kaka janyuol kata jarit mar nyathi kata japuonj mar nyathi. Mar adek en gima dier chutho Joyce ni nyathi masani ibro puonje kaka janyuol to nitie sama koro wuok e lweti ma koro ipuonje gik okenge kuonde mopogore opogore. Koro kaponi janyuol kanitie kod nyalo to kata mana skul midwa tere nyathi in iwuon nyaka ibed kanyakla achiel mi iriwri kod jopuonj mondo ne ni lwasi ma nyathini puonjeni ma someni en kama ji nitiere kod luor. En tij janyuol ayie kod ng'ama wacho ni ka janyuol ema nyalo bedo ni kata dwa gwandre gi japuonj ting'e ni mano makosa nitie kuom janyuol. Inwang'o ka janyuol seche moko en onge gi pesa monyalo nitiere mar school fees, to kar mondo dhi owuo kod japuonj maber mondo kone ni kik idwok na nyathi to owuoye it nyathi ni jopuonj iwacho gik moko moko winjore e it nyathi. Koro kama jonyuol nitie onego bed ni watemo kabisa mondo koro wabed ranyisi maber ne nyithindo, nikech telo manitie sani kata ma jotelo manitie to koro chal ka gima piny omer, and mane gima nyalo wacho ni piny omer. Koro ka piny omer to wan kaka jogo mang'iyo nyithindo e kuonde mag puonj e utewa kumwadakie, kuonde mwadakie kaka estates gi alworawa to kod kuonde ma wanyalo bedo ni wakete kar lamo, obed ni en din mora mora, onego bed ni koro wan ema wang'iyo in iwuon ineno ni anyalo puonjo nyathi nade, nikech ranyisi makelo ema nyithindo bro neno to gibro luwo. Kata ibed ng'ano bora ni in ng'at maduong' motelo ne nyathi, ranyisi mora mora mibro kelo bro bedo ni nyathino nyalo luwo kata obro puonjore ni ma to ranyisi ma Lois kelo ni to ken ranyisi maber. Ting' mane ma kanisa nitiere godo kod kuonde lamo mopogore opogore ahinya nyaterie nyithindo masani, nikech kinde machon wang'eyo ni nyithindo ne dhi e kanisa, wacho ni e kanisa kacha kidhiye imibo puonji timbe moko mabeyo tibo bedo machiegni kod Nyasaye kendo ngimani bo dhi e yo makare. Kata kamano kwang'iyo rowere mag Gen Z masani pachgi nyalo bedo nopogore kod mano machon. Kanisa kod kuonde lamo ting' margi en mane? Kalure ni gin bende no wach ni winjo bed ni ginywako lwedo kata gin achiel kuom jogo winjo bed ni nywako lwedo en rie nyithindo masani. Joyce, gima an go kod chir to en ni Nyasaye ni Nyasaye, kendo Nyasaye ok lokre, kendo Nyasaye nyalo timo gik moko mahono. To amor ni kanise mang'eny sani koro ong'eyo ting' ma gin go, kendo nitie mang'eny mosewuok moketo chenro ma gitemo mondo gikonygo rawere. Kendo inwang'o ka kanise nitie kod sani gisepogo lemo, joma dongo, joma tindo, joma rawere, inwang'o ka jok manigi dwaro mopogore opogore. Koro kanise go eko inyalo yudo ka ok ging'eny ahinya to pod gintie kendo pod gin kod ting'no. And kinwang'o ka nitiere kanisa midhiye, okase kanisa mora mora, to kapo ni kanisa mora mora ma ng'ato dhiye kar lamo, awach ni kar lamo nikech wan nyaka kod dinde mopogore opogore. Ka mora mora midhiye e lamo onge kod chenro maber ma gidwaro mondo gitieg go rawere, to onegi par maber kaka janyuol kata jarit mar nyathi. Fadhali wuothi kilomita 3 kata 2 mondo idhi yud kama oketie okang', nikech mano kende kore kony
mwabro bedo go. Kendo an gi chir kang'eyo ni kanisa kowuok oko maber kata obedo ni moko nitie ma osemiyo jojensi obedo kod kiawa mang'eny, to nitiere ng'enygi ma pod rito wach Nyasaye nikech Nyasaye to en Nyasaye. We asoma ne moko kuom ote kendo kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono. Ote ma kamago asomogi achiel kachiel. Bernard Okeyo wacho ka an Bernard Okeyo Samaki ka an Nyora Kademo. Onyiso ka ni Joyce ka sirikal ok nyal loso chik mar ratiro mar nyithindo to konyruok onge e kind sirikal, jonyuol gi nyithindo. Janeno moro wacho ni nyithindo joma nigo yudo tich to joma onge to ok yudi. In gi digri 3 to tich onge, jomoko tich manyo. Judith Oduko bende wacho ka ni Joyce wacho ni there is nothing wrong that President Ruto did in the call for parenting. His call was based on the current events, the political temperatures in the country. Odhimbele wacho ni that prompt him to call on parents and all the leadership, including the church, to nurture kids so they don't get used in a wrong way. Rogers Mutumra bende wacho ka ni piny masani tich ema onge, omiyo vijende otocho e maundu. Akwayo ni jaod bura magem orang tich omi vijende oti mondo tema mar maundu oruma. Awacho ni chwado nyithindo jonyuola nikodi sirikal onego kel boka e skunde. An Rogers Mutumra. Mago mana paro mopogore kowuok kuom janeno magwa. Wach ni mano mar tije bende koro ema koro wanyalo wacho ni nok mar tije ema nyithindo mago mag Gen Z bende osebedo ka yuago. Sirikal nyalo tiyo koda ting' mane kata yo mane mar loso tije ne nyithindo, nikech iwinjo kanyo ka jomoko wacho ni in gi digri 3 tich onge, ng'ato moro to tich manya. Aparo mna ni kaka na wacho Joyce ni seche moko oneno matek ne nyithindo nikech gisomo gi jawadgi rawera wadgi to bende ok notimo maber, to nikech kaka yudo gi tudruok ma en go gi ngima modakie kata jonyuol ne kumoae inwang'o ka en obro dhi yudo tich. To aparo ni nyithindwa gimaber sani ok apar ni sirikal ni kod nyalo ahinya mar konyo ot ka ot. To ot ka ot nitiere kaka ng'ato nyalo ng'iyo lwasi mamare to ong'iye kako nyalo yudo kako tudo nyathine kod ng'ama chielo mani kod ng'uono mar kao nyathino endo mondo bi opuonji. Nikech ang'eyo ni Gen Z mang'eny bende ok ohero tich matek, bende ok gihero tij puodho, bende ok gihero tij nindo, gidwaro soft life, ok gihero tij nindo e bwo gari, ok gihero. Lakini ka ng'ato miyo gi mijing'o, mano kanye magede, ka ng'ato miyo gi mijing'o mokelo gi machiegni, mohoyo gi monyiso gi kako onego gi kaka ginyalo timo, to Gen Z or raweregi gin jok ma koyudo ng'ama miyo gi mijing'o momako lwetgi to ginyalo surprise, ginyalo timo gik mopogore gi gik mane iparo ni ginyalo timo. Koro wakoso mana muolo mar mako lwet nyithindogi mondo mi wanyisgi gima ginyalo timo kata obed mana gima kelo pesa matin manade. Ta ahinya ang'eyo ni wach puodho pod nitie, but wanyalo wacho ni thuche wakocha pod wan kod nok mar koth. Inyalo yudo ka maybe gipuro to ok giyud gimoro. To mijing'o mawacho en ni mana kaka koro wakao ting' mondo an kaka Lois ka antiere tang'eyo ni nyathina otiegre e wach machalo kama. Donge dayudie ng'atno manyalo mako na lwete mondo onwang' experience, to katek ahinya to wanyalo riwore kech onge kaka wabro keto Gen Z gi e yo mowinjore ka ok wanywako. Akao nyathina ta akao nyathini, an gi siling 20, in gi siling 30, ng'ato nigi 40, to ka wawinjore wan joma dongo mwakongo waketo wiwa mwakoni yawa, wanyalo konyo nyithindwa gi e yo machalo kama. Ok apar ni nitie gima nyalo tamowa. Kech ka gin familia 3 kocha, Homa Bay familia 4 koni, familia 5 koni,
wanyalo timo gik mamiyo rawere gi ng'eyo ni geno pod nitie. To gima wacho maber Joyce ni gima tactic mamiyo ji lokore, rawere gi lokre, en ni oneno gicha kotim ma ofaulu. Oneno familia moro ka jobiro together, to en bende obro kawo ranyisi noendo. Gikawo ranyisi mapiyo kendo gibedo gi geno e yo moro mayot, so long as ni gineno ni ng'ato ni kod geno kuomgi kendo ong'eyo ni ginyalo mako lwetgi. Mane ber mar Gen Z. Ka ng'ato mako lwete monyise ni gini nyalo tim, Gen Z bro timo gino makal kata okang' maniparo ni onego otim. Wadongi dak ang'wen kende to tiko twak mar okinyi makawuono Lois. Bende seche moko nyalo bedo ni nitiere makosa moko ma janyuol timo e kinde ma gi rieyo Gen Z, kata kinde ma koro gi pidho Gen Z ute mopogore opogore. To Gen Z owuona, in kaka jahocho, bende paro ni nitiere gino ma Gen Z expect kowuok kuom janyuol ne manyalo bedo ni onno ka janyuola ok timne yo makare? Aparo ni chandruok ma wan go kaka jonyuol, kata an achiel kuomgi, en ni wan ye kinde matek, ma piny pek, koro ng'enyne kwa wuoyo kod nyithindo to wayuagore negi. Kendo wasiemogi, kendo wanyisogi lit, kendo waol kodgi wajok, tae wadhao. Okoyot nikech inwang'o ka ok wang'eyo ni onego wanuonegi gik moko odiochieng' kodiochieng' pile ka pile. Koro inwang'o ka ni iwacho ni nyoro gi kawuono, tidhi bedo malit, ta ichako yuago ne lit ma in go. Ing'e kaka sechandora kodi, ing'e kaka tiyo gi pesa mang'eny, ing'e kaka inyalo koro donjo ne nyaka, ing'e kaka babani kata mamani ok notima, ing'e kaka an adhi skul gi tienda nono. Mago ok gin gik makonyo. Bende giwuora wuora to koro mago tidwa natim gang'o. So yuagruok gi wuoyo malit ne nyithindo to kod nyisogi ni chalo ka gima geno in bende kori onge gi geno, mago gin achiel kuom gik mok kony raweregi. But kijiwogi, kimiyogi mijing'o ni kata obedo ni nitie kama to pod nitie, ipenje kata ni be nitie osiepni moro miparo ni nyalo konyi e yo makama. Joyce, antie ka kendo ang'eyo, anyalo wacho gi chir ni nitiere nyithindo mang'eny ma jowetegi ma maybe oyudo kata mna tije goeko kata odhi oko emoseywayogi ma gin bende gidhi. Nikech ka ikelo kata ka wan mine, seche moko ing'e ni mine ka nyathini oyudo gimoro maber to ichal ng'ama koro dwa gole kuom rawere moko, kendo iseye ni ing'e ni mago nyithindo ma pod onge gi tich gin idol, kik ibed kata ni wuoyo kodgi. Onego bed ni in bende, aparo ni mano e wach mobiro e pacha sani, ka nyathina oyudo kamoro to isiki parone ni iwinjo John, kapo ni nitie nafas moro maber berie, to parie jowadu maniweyo chien, mondo mi wanyuaki, mondo mi gin bende gibed ni ginyalo. Nikech kaluorawa oting'o nyithindo duto ma nigi nyalo kata nigi kamoro ma gidhiye, ting'eni aluorawa dhi bedo maber moloyo ka in kendi emitiyo. Wachimo gik Lois ka waloro twak mar okinyi makawuono kotudore kod rieyo nyithindo masani. Joyce, wachna mogik en mana nanyalo wacho ni nyithindo masani ok inyal rito gi kendi. Nyaka bedie ni inyalo nyuako. To kama inyalo nyuake en ni inyuako negi kiriwori gi japuonj, kiriwori gi kuondegi mag lamo, kiriwori kibendi bedo kod ranyisi maber e kit ngimani. Aya, aneno ka joneno wa moko podi medo chulo nwa ute kokalo namba mar 36000. Ok wacho nyinge. Wacho ka ni Joyce en adiera makende ni jonyuol masani ema oketho nyithindo. Jonyuol oboyo nyithindgi kananga. Ka Judy kantiere Malindi bende wacho ni sirikal oyaw kembe mang'eny orwaki Gen Z pinya bokwe. Mago mana moko kuom ote manyakora Mugia Jwanga chwalo no okinyi makawuono. Kamano ahinya kuom bedo kod nyaka gisani mwachope giko mar twak moro mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Ma kisewinjo ka Lois wacho ni in kaka janyuol kaw thuolo mar mondo mi los kod nyathini kinde ka kinde, kende ijiw nyathini kata obedo ni ngima tek to wayud thuolo walos kod nyithindwa, wajiwgi mar mondo mi wane kaka ginyalo dago ngima maber kendo gipogre kod maundu kaachiel kod timbe majendeke mamoko kuomgi
nyalo bedo nodonje. Nyakwara Mugia Jwang gi kanye mochopo gode giko mar twak marwa okinyi makawuono. Chenro mabiro bang' mae en ng'ejo thumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Wakauyo madundo gi sane kik idhi mabor.